Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. En gesa machielo ma jaber manyasayo na pinno no jaira mar Lolwe TV kamana kaka pile amosinio imore kedaro kini machiegni e chenro mar ohala gerwok kama bende ageno ni ikori mar bedo koda e chenro ni endi nyaka wachop giko kaka wuono bende an gi wendo mana kaka pile ma ja ohala ageno ni ikori bende mar ng'eyo ni en wendo mane to timo ohala mane. Wadan maru mapile mataye chenro ni endi nyinga Millicent Adhiambo machiegni wendo na makawuono nyingi ng'awa titimo ohala mane? Erokamano nyadendi Mili. Yes. Mokwongo iluonga ni Auma Ojuki Judith. Antiere gi ohala mar magawa. Yes. Hotel. Yes. E dala mar Kisumo kae. Yes. Kamano. Ohandi ni endi be nitie nying ma ibatise? Ohanda ni endi nying mong'ere go kabisa iluongo ni Aush Kitchen. Yes. Gidholuo anyalo wacho ni jikon mar Aush. Jikon mar Aush. Mana kowuok e nyinga mar Auma. Kamano. Ang'o miyo ni neno ni ichake nikech kata nyathi kinyuol inyawacho ni nyathina mar Odhiambo ni endi we achake bang' mamana kata Odhiambo ni bang' babana. Ang'o miyo ichako magawa ni endi ni Aush Kitchen? Erokamano. Ka achako ohala ni endi to thothne kaluwore ka nachake gi jok mana tudora godo nying manong'eya godo ahinya ne en Auma. Yes. Koro abedo piny akoni ka nying moseng'eya godo en Auma. Tako mamona luongo batiso jikonda ni manani Aush Kitchen. Yes. En nying mana yudo ka donjo ahinya gi jogo manentie machiegni koda manong'eyo ohanda ni endi. Kamano. Ohandi mar Aush Kitchen ni chake karang'o? Oseringo bang' thuolo maromo nade? Erokamano. Ohala ni endi ne achako higa mar 2016. Noyudo kane atiyo e kambi moro e dho nam. Yes. Abedo e tijno endo to kaluwore gi achiel ariyo adek mana neno kanyo endo omiyo nachako ohala ni endi matin. Yes. Higa 2016 osedhi 2017, 2018, 2019 nyaka koro wan 2020. Kamano. To ka nichako wani pesa manitiyo go nikech ing'eni ka ng'ato pok ochako ohala janeno mara nyaka iket pesa moro niwach ni ande pesa ma kama endi ni tada chako godo ohala ma kama. In Aush Kitchen ni chako godo pesa maromo nade? Erokamano. Sama nachako ohala mar Aush Kitchen ni endi adieri naonge gi chenro mar chako ohala. Yes. Chieng' moro kane awuotho kane tich kambi mana tiyo no be natiyo mana tich sales. Yes. Kawuotho kaka pile sales wan gi wuoth machakore okinyi nyaka odhiambo. To adhi e dho nam. Yes. Tayudo nyithindo manyiri wawacho ni underage. Yeah. Machutho onego be ni nitiere skul. Ayudo ka nyathi manyako ni endi uso rech e dho nam. To mos achako ng'iyo kodgi nikech nawinjo kabedo gi buok, abedo gi lit. Tano ka nyithindo gi amano gi e dho nam ka pile. Gini no ochando pacha macho ni be nitie gimoro manyalo timo an kaka Auma Judy mondo mi akonye kata nyathi achiel kuom magi eki. Omiyo nakelo ng'iyo kodgi ka alombo gi mos mondo mi ayud yot manyalo donjo godo kuomgi mondo awuo kodgi. Kelo gi machiegni koda. Ma nyithindo ariyo ne okona. Yes. An awe skul kaja klas 6 nikech nanyuol. Machielo nonyisa ni en nowe skul gi klas 7 nikech jonyuol ne notho. Koro giriwore gin nyithindo ng'eny mane uso e dho nam kanyo endo.
to ok nanyal donjo kuom gigi te, miyo nayiero mana ariyo gi eki mana nyalo chako godo. Koro apenjogi to ere kaka wanyalo konyore kata bende gigomb dok e skul. Achiel noyiena no nyalo yie dok e skul. To chandruok ma en godo ni en gi nyathi ma nyaka chiem. Apenje ni to dichieng' kodiochieng' ouso rech marom nade mar pesa di? To kona ni ouso siling 300 kata 400. Emo manyo dho nam kanyo mondo dog godo dala. To nakone ni sawa mano ber. Ka anyalo miyi siling 300 dichieng' kodiochieng', inyalo yie mondo idog e skul. Dong mano wabiro rito kar chiemo mar nyathicha. Kayo ma kelni nyaka ibed e dho nam kanyo. Noyiena. Nono mora. Nikech nang'iyo ok en mana loko ohala kata wach we sikul ni kende. To nitiere challenges mang'eny mag expose themselves ka gintiere dho nam. Wang'eyo chal mar dho nam. Juma mokwongo nakone ni abiro miye siling 1,000. To wawinjore ni chieng' Sabato godhiambo okelna rech mado uso mar siling 1,000. Koro wawinjo juma mokwongo no endo beda dala. Pok wayudo sikul monyalo dhi. Obeda dala. To kochopo chieng' Sabato godhiambo okelna rech mar 1,000. Notimo kamano. E wiya ka ago kwano to sikul mane mwanyalo tere nyathini. Achako penjo machiegni kanyo endo. Gima konyowa ni bende somo mar primary sani sirikal oketo ma en nono. Mano e kaka nayudo rech mokwongo. Kano kelna rech mar 1,000 tadak ena ng'ato achiel. Takoni ma koro nyaka wiye chiem kech rech nyok anyal kane ot kae. Ago erokamano nikech wach social media. Facebook nitiere. To yudo ka page moro nosechako e Facebook ni Kisumu Maps. Achako mana katugo. Alendo. Rech ma fresh, rech maler. Delivery atimoni nono Kisumu town. Jumapil ka Jumapil. Nkechago kwano ni chieng' Sabato idhi kelo rech godhiambo. To rech ya bete bonade. Koro jinoni nyaka us rech. Osiepa kora nyalo wacho ni nachako ohala ni gi siling 1,000. Rech mano kwong kelna mar siling 1,000. Chieng' Sabato no godhiambo aketo rech e fridge. Kapinyoru chieng' Jumapil kogwen, amanyo kaka rech ni nyalo chopo Kisumu kanyo nikech oyudo ka Kisumu konye mana ng'eji. Kisumu Maps bende page obiro ka endi e Facebook. Anyalo lende. Ma wacho ni ayudo order mar ng'ato achiel, ayudo order mar ji ariyo. Chieng' mano kalo moka ayudo order, antiere gi wede Kisumu. Anyalo wacho ni arawo mana mosi kawo rech cham. Kamano kaka nachake. Mana kamano aneno ka bende wadhi mana nyime kaendi. Janeno Malulu TV iwinjo ka ausne wacho ka ni en kitchen nene nochako mana gi siling 1,000. Siling 1,000 ni endi en mosemiyo odongore nyaka ochopo higni 4 mosetieko nyaka nochako wala ng'eny. Kodhi nyime nikech onge kaka nyalo penji ni ginie ni sebe mano pesa mana yani gombo mani bedo godo ka neno nyithindo ka gimo no mulo chunyi neno ni omichaki kamano. Koro daher mar mondo mi iler nan kachiel kod janeno ni gima no mulo chunyi mano michako kuom nyithindo ka e gima no jiwi mondo koro iwach ni iloko rech ka ichako yao hotel ma koro itede gimora mora ma ng'ato nyalo chamo. Erokamano. Higa mar 2016 tote akawo rech kuom nyithindo gi ka gikelo na tauso. Piny mar wuok ong'ere. Kano chopo higa mar giko mar 2016 omiya transfer. Awuok e center mane antiere chane omiya transfer dhi komachielo. Komachielo machielo ni achaka ayudora mana e dho nam kendo. Mana e Nyanza waka. Achaka ayudo na dho nam koni, achaka ayudo ka kendo nitiere ageta modhuro. Ayudo mine matindo puro. En miyo matin, en chiliel, en gi nyithindo. Otegemea mana kendo wach dho nam ni. Koni tek mana bende. Koni kare
nitiere chenro mane Nyasaye nitie gomo miyo gola kocha okela ka endi kaoni to koro nayudo ka koro omena ng'eny kocha reche mane ng'eny kendo komena koro ng'eny awuoyo gi 100 mana ayudo ka hali mare ne rach ne ok ber walalore kode mokona ni mondo mi nyithinde chiem oonge pesa mowaro go omena tije en tij dhi e dho nam to oting'o ne mine omena ka igole yie to ni kaka iting'e miluoke mimoye ma wang'i teng'e kitieko to wuon omena chuli ka joma dwaro omena ka kosechudo to kaka ichuli kata omiyi mana 50 kata omiyi 100 lure kaka itiyo nakoni gi nyithindo maneno ka en godo gise gini nomedo mulo chunya makonyo nyaka tim gimoro kendo ka endi maendi koro wantiere e December 2016 awuoyo gi miyo nyakoni donge wanyalo konyore omena ni endi in wuono minyalo ng'iewo matin timoyo timinya namanyo yo manyalo keto go manyo bede more stable ma yini pok afwenyo ni ane ohala an kod eno mana timo mondo mi akony jogi kimadhi midi kamano kuom hawi maber kata kuom hawi marach kanochopo January 2017 giko de aonge tich ago kwano ngima to nyaka dhi mbele kata koro tich onge kata tich nitiere asewuotho dho nembegi maneno gima dwarore maneno gimiluongo ni gap mantiere e wach mar omena ni e wach mar rech ni abedo piny mago kwano ni ang'o manyalo timo tich bing'e ni koro rumo pesa onge dweta nikech ne pok aparo ni nanyalo bedo ja ohala ni omiyo nawuoyo gi 100 manasechako godo kar omena ni endi wawinjore mama penjore ni koro omena ni ok wadwa moya kinyaluo kaka wang'iyo watime piny wamede nengo matin value addition wachako luoko omena wagero rak mochung' malo motegno waluoko omena kode wapuonjore nikech chutho ne okane tij nam endi koro wadwa puonjore kan nikech wadwaro ni mondo mi kaka wanyalo go kan nikech koro to alani koro adonje nyaka many kaka nyalo meet needs nyaka many kaka nyalo yudo the right customer targeted customer banyalo meet demand mare koso donge ka medo omena ni nengo matin ok en aino omena mano gole pi to luoke to dire kanyo endo kamano ne waluoke wakete net kachopo odiechieng' to wachielo omena ni endo to waboyo pod adhi mana mbele gi lendo ka koro nechunya ka koro med lendo ahinya pesa matin mana pungora godo sama jito rumo chande nyaka koro akete omena ni endi kora dar kamana tieko chande kora dugo Kisumu town kachako opongo nitiere wachna mana dak godo awuoyo kode ni mama omena moro nitie mauso ka endi donge jikondi ka inyalo yiena kete kata mana matin ok en madililo ni ot bende wakete mana ndalo 2 to be osewuok wachielo mana according to wada mayudo wadhi mbele mano ka koro nyaka koro ami od wach na luor amanyo oda bende koro matin abede gomena kae makoro wanyuolo aush kitchen malong'o nikech koro ne en ot madake to jikon aloko chiro nikech pod aonge gi uwezo manyalo dhi pango godo ot oko malose gi oko koro nyadendi chande wawinjore kode omena ni iluoko maler wachiele to wabiro kode e jikoda kama dake ka ema waboyo omena gi things maler to walendo rech be koro nyaka koro wagole nam maler to wabiro kode jikonda ka to waluoko to wachielo e jikonda ka kama dake
to wauso to mana online ka nikech ne pod aonge gi teko moro amora pod ne ok ang'eyo gimoro amora kaka anyalo chungo kamoro e bath ndara kamoro ma wang' rech ni ma use naonge gi knowledge ndalono. 2017 wadhi ma watieko, 2018 ohala dongo. Kochopo 2018 koro kama osechope ni koro nyaka bed gi physical visibility. Customers to bibire e oda, ok biro comfortable bibire e oda, ni dwa kao mene e oda, dwa kao mene e jikonda, dwa kao rech. Nyaka kora man space oko. Na muyudo container moro matin oko mana nyalo afford sechego. Ma wayao Awush Kitchen. Mbele 2019 ohala ni dongore. Mine ma wase recruit makoro wakonyore godo loso mena ni bende koro medore. Ma waketo kar rech kambi bende medore. Awush Kitchen koro kati mana retail matin. Koro wachako kendo bende wholesale. Kain miyo madwa uso mena bende ayie chiedo ni. Achielo makoni kama intiere makata kidwa na puonji pime mondo mi usi. Mano bende watimo te. Nikech wadwa ni mondo mi wadongre gi mine na kande. Mos 2019 odhi morumo. Wachope 2020. Pod wan mana gi rech mopogore go mena chande. Motuo mochiel. Wach ochopo mar corona. Mar ariyo adek. Wuoth koro tek. Kaka koro wakowo mena ni oko kuonde mane wakowe kama yot koro tamore. Koro wakoni nyaka koro wago kwano. Area ma wantiere ni endi ji dwaro chiemo. Koro wachak tedo chiemo mamoko bende. Omendwa chande koro nwatede gi kuon, rech watedo gi kuon, chiemo mamoko bende watedo. Koro in short magawa ni kuja ndo mar corona mambo koro tedo chako officially. Pero kama na inyawo. Mana kama no janeno mar ndo TV kaki winje no indi gino majiwo gaji opogore. Kaki winje wuodha Awush nitie gino ma ojiwe no dwaro loko ngima jowetene, no dwaro timo ngima jomoko malo. Mane manomiyo ochako ohala. Kano timo ohala to bende nokia kata ni bendo timo ohala koso konyo jomoko. Odugo realize chini ene ohala mana ka tije manotimo chano rumo. Kete mana ka indi janeno mar ndo TV kiki dhi mabor wadhi e break matin wabila nena chiemo moya Awush Kitchen ka indi kasto waduogo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Machiegni kendo janeno mar Lolwe TV e chenro no mar ohala gerruok telo mar ariyo mana kaka wadhi nyime kuma nwaweye godo mabende ageno ni ikwanyo puonj kanyo ni ohala ok ochuno nyaka ichak mondo ine mondo idongri wuon. To aneno kaka nyadendi Awush kaendi ochako ohala mondo mi olok ngima ng'ama chielo moneno ka ngima ne ok ber. Olok ngima nyathi mowinjo bede skul lakini odonjore manyo pesa mana nikech achiedh nade adi. Machiegni wadhi mana nyime kete mana kaendi. Machiegni kendo Awush. Erokamano. Wadhi nyime. Ng'ato ka ng'ato ka dongo bedo ga gi lek. To nikech be isewacho gimomiyo iyawo ohandi ni. Dao agom mana ng'eyo ni tich magawa nikech aneno ka en gima itimo kiere. En gima ni somo koso en gima itimo mana nikech ni bedo gi passion mano o drive mondo mi chak ikony ngima ng'ato e yeno bende gini nitie konyo. Erokamano. Yes. Chutho ka wadongo wan gi lek opogore. Yeah. Kama tin nagombo tiyo osiptal. Yes. Man kata ka ji tugo tuk mar kalongolongo. Tawacho mana ni an nas. Nas pile.
nyaka sama loso kodi ni endi dekna no pokotho mana din mantiere godo kata jogo mong'eya ong'eyo ni nyathini dine yud thuolo mar bedo nas koro lekgi eki seche moko inyalo wacho ni gichopo okenge mopogore bende wanyalo dongo ma gikowa ka lekgi noendo ok ochopo. Adhi sikul ma atieko klas 12 ma dhi e mbalariany ma atiegora ma chako tich. Samoro king'eyo asetieko somo e kiwango 2 asetiegora e gik moko 2 mokwongo an japuonj motiegore kabisa. Mar 2 ama banka profession kabisa degree igatol ma endi ojiwa kabisa kendo maneno ka koro taya kabisa e weche mag ohala gi nikech e okango kang ma wantiere yudo ka nitiere skills moko ma kikete gimoro kane in gi paro moro ni abanyalo timo gini endi to do kan tiere tiegruok moro misebedo godo to koro ni kata ka nitiere gima chal kama endi customer relations onego bed kama mano endo ka kora donje banking and finance mara matimo chande gino konya kabisa sama koro na bedo ni aonge gi tich mondo mi na chak ohala mara ni endi chutho hobby mara en tedo adieri kata bedo chiemo bila mane sana mar Afrika ka chiemo maluongo ni mar nyaluo chiemo nyaluo mar dani omit na tedo kenda tede ka ahero omiyo konya kabisa e tayo chenro na mar magawa nani endi thoth gik ma ibiro yudo ka ibiro chamo ka gin gik mang'eyo tedo gin gik matedo kenda thoth gi atedo kenda jok man tiere godo makonya ka man koro ng'at achiel ok tangi go through miel kendi nyaka yude ji achiel 2 bembe ne nyalo konyi gibiro ni gikonya tich tok ni gitedo thoth gi nyaka ted kenda because it's my passion, it's my hobby kamano mano ber sana. Ka ng'adi matine koro kapok wadhi nyima pinjo moro adwa ni inyisna janeno nitie jogo ma en kodhi skul osomo japuonj en pacho keto mana kanyo koda tich no podonge pok oyudo to pod obeta dala orito ni obi onike inyalo nyise nang'o nikech kata imbe ka digri 2 mar puonj gi mar bank to gigie ok itimni in ka itedo kendo iluwo passion inyalo nyiso janeno makamano nadi inyalo puonje nadi erokamano in janeno mawinja mokwongo nyaka wayie ni somo ber somo ber kendo kiyudo thuolo mar somo som nyaka kiwango minyalo chopi ok adwa blame system mar education mane wantiere godo kamor gi okang' ma sirkal okawo sani endi mondo mi oloke mondo mi nyathi kaya piny to wachak ng'iyo talent mare ochak tiege koya piny mondo dong kong'e ni goyo thum ni kar be nyalo kelo pesa chweyo kapu ni kar be nyalo kelo pesa amor kabisa gi chenro mar CBC ni akwai ni kise somo ket pachi mos go picha kati jandika pod otamore to ng'ol mora bende ionge go nikech kata jok mong'ol timo gik malong'o timo gik mang'eny gimoro manyalo bedo ni hinyowa achiel en pride amiyo ni koro an kaka somo gi degree nani abed mana ni adwa luoko rech gi degree kosa adwa luoko omena gi degree pesa okondiki e nying kamoyae ni ma jaluok to ma owuok e luoko cho ma owuok e luoko omena ma owuok e med ket pachi mos ing'i giminyalo timo manyalo kelo ni yuto kamano erokamano ahinya kwadhi nyime ilero wacho maber penjo mada penji masani mondo wadhi mapiyo nikech sa nyalo ng'adowa nikech weche mamit ka puonj be mit ing'e ni koro sa be dhi piyo ka ng'ato dwa biro uso kitchen gin kit chiemo mage monyalo yudo aus kitchen kae erokamano
kane wachako chien kacha chande trademark wa maduong' awacho ga pile ni Omena is a snack. Omena is a snack. Mana kaka de ng'iew biscuits. Yes. Gik machal kamago. Yes. Ana temo jiwo jowan mondo wa embrace omena wachal kaka snack. Yes. Aush kitchen kichope ibiro yudo omena mochiel kendo mobedo flavored. Kidwaro bilo omena mochiel gi kitungu kende ibiro yude, mokete tangawizi ibiro yudo, mokete pilipili ibiro yudo, mokete lemon dim mago te. Gimomiyo atimo mano endo kadhi mapiyo. Wan joluo wang'eyo omena kendo mitwa kendo en chiembwa. To nitiere jowa mamoko bende mwadwaro mondo waywaye mondo mi be oher chiemo mar omena ni. To samoro tik chande, samoro nyalo chande e chamo omena ni gin bende ok wanyal weyo gi oko. Aush kitchen sani odongo marech tete ibiro yude iye. Obambo nitie, bude nitie, kamongo nitie. Samoro sekodi ni endi aliya wan go ka. Kidwaro miting'o miditedo kendi nitie. Kidwaro soup mar aliya mosechwaki, moselosi nitiere iye ka endi. Rech mbuta ni ka endi, minyalo ting'i ditedo kendi mosewang' iye ka. Ngege ni ka. Ng'ama dwa ni los ne maber be nyisi tibi ka. Aloso ka endi. Kata kidwa alosa tinga kendi kama intiere bende aloso mating' ma kendi. Iye ka wan galote ma kienyeji. Susa ga poth ni ka. Osuga nika, dek nika, osiepa mandas ni e yode ni, chapat ni e yode ni. Okwaweyo osiepena maslei kaka an. Chips. Yes. Sausage. Yes. Smokies. Yes. Gweno maluorore nika. Obed gweno fry, obed gweno stew, obed machal nade, wantiere go nika. Rabuon nika. Ogira nyardani. Nie ot mar Aush kitchen ka endi. Samoro amora miduomo nyuka nitiere kama yom mar kal ibiro mado. Kuon nitiere mar oduma to kuon cham bende nitie. Kech ibiro penja ni to soup mar obambo mamit ne ada chamo gi kuon mane. Kuon mar nyaluo mar cham ni ka moreg mogo mar nyadani. Short kit chiemo moro amora health wise. Kiduongo e dhood Aush kitchen ibiro yude. Ok ni bora chiemo. Afya bora. Aush kitchen ong'eyo afya bora. Kendo kit kako tedgi bende ok watiyo gi artificial spices. Yes. Atemo ni thoth chiemo mwatedo bed as natural as possible. Ma en gima ber gi denda, ber gi dendi, ber ng'ama dipo ni ywago tuo sukari obedo taken care of ka. Ma dipo ni nitiere gi health issue moro amora machandi chamo chiemo moro wang'iyo mago te. Yes. Kamano. Pero kamano ahinya mana mapiyo piyo aneno ka sa kich nadwa nikech nitie penjo man go ma important madwani thoth. Aush kitchen gi ondamo mosegoyo ni. Ondiko ji adi ma bende wacho ni yande an kar tija en Aush kitchen. Nikech gini ng'ato nyalo ng'iyo Aush kitchen kosome gi oko wacho ni ma hotel mofechore. To kia ni yande gin goodies mage to gin ber mage mo Aush kitchen nyalo miyo ng'ato. Indiko ji adi kae. Erokamano. Ei kama wantiere mar Aush kitchen ka wan gi ji ang'wen midhi yudo kasa endi. Yes. Kanyo wantiere gi chefs ma trained somo manigi certificates. Wan gi waiters and waitress ma bende osomo mana malong'o. Yes. Kopogore gi ji ang'wen mantiere ka endi, wantiere kendo gi ji ang'wen mani oko. Mine na ma omena kande ok nanyal weyogi. Pod adhi kodgi mbele. Nyaricha be pod idhi go mbele. Nyarachande by good luck wantiere 2020. Donge koro kane 2016 chande nodok e school. 2017 otimo class 8. 2018, 2019, 2020 Kenya High. Monego bini ene form 3. Achiel manodhi e class 8 osetimo form 4. Kendo an gadieri ni lek mane entiere godo odhi achieve nikech noyudo B-. Kano B- ogombo course mar thieth. Koro nowacho ni odhi MTC. Ka piny oyawore maber an gadieri ni odhi. Nikech pod wamedo puonjore kodgi. Kaluwore gi kaka ne wadhi kodgi okang'. Nitiere bende jomamoko mane giywayo. Gin bende koro gitiego jowadgi. Koro nyaka seche gi eki
anyalo wacho ni wantiere gi jok ma are comfortably saying ni in ondik gi Awush Kitchens gi 10. Ng'ato achiel ni Nairobi, ji 4 nitiere e hotel kaendi, mine 2, achiel losomena Ndigwa. Ng'eyo Ndigwa? Ng'eyo. Kono. Kichopo kanyo tidhi yude kanyo endo wantiere gi nembe 2 kanyo endo. Achiel ni Misori, achiel ni Gudwa. Kamano. Pero kamano, inyalo lieka question makara da penjo. Joko chuno nyaka wache exact. Bende Awush Kitchen chulo jogi maber ma ng'ato nyalo dak. Wach ni achulo oda, arwakra maber. En gi mijing'o, en gi sinia ni ma odwa miyo ochungo kinyi kolarore gi customers kaka biro kaendi mondo bi oti nikech ong'e ni at the end of the day obro buonjo. Kamano. Erokamano. Kuom thuolo ma wantiere sani, ang'eyo ni businesses obedo challenge. To kata kamano, apone Nyasaye erokamano nikech matin ma wayudo kaendi, washare maber gi ng'eyo. Jotije te mantie ong'eyo ni ohandwa ni kelo nwang'o odiochieng' to yuto mar onego bed kiwango marom nade. Pok awinjo moro amora nobedo gi ng'ur. Nyawa to kawuono to ohinya. Obed miyo maluoko omena chande, makonyowa e yudo kawo omena e iye chande, obed miyo makonyowa e korka rech e nam kocha chande, obed nyako makonyowa e service kaendi nyiri 2 gi, obed ji 2 matedo ka, nyako marito Awush Kitchen manyien manoyaw Nairobi. Pok awinjo ng'ama oywak nyaka ne wachaki. Kendo adieri mantiere godo ni jotije mantiere godo sani endi onge makawe koriga ka. Gin mano wachako godo tije chaki, mano wachako godo wuoth. Koro wadongore mana mos. Pero kamano ahinya janeno malolo timi kaka iwinjo ni kik ine gimoro ni chae ni ne kaka hotel no romo gino nigi ber mathoth. Rach be nyaka wabed. Ka wadhi nyime Awush, sani isenyisa gik maber. Gine ni ni kaka idiko ji and all that. To ohala kichako, nyaka ichake ka in gi target. To bende seche ma itime, nyaka irad gi achiedh nade. Kapok wadhi e ber target mane in godo magino sikere gima ni tina chakna gi kapok ne korona odonjo. Nikech ohala kohala nigi achiedh nade magi. Gini midhiero mage motudore kod hotel magawa nikech mari ni chodo chalo kaka magawa. Kamano. Mokwongo, inyalo summarize mapiyo kama watieki sanadwa. Erokamano. Gik ma onyalo wacho ni challenge maduong' kabisa en resources. Magawa dwaro pesa. Nikech gimoro amora mitiyo godo nyaka ing'iew, nikech bende nyaka ichul. Ka nitiere gi pesa matin kaka mana chako godo cha, nyaka to ichopo okang' moro miyo ka pressure dwa maki. Midog chieng' matin migo kwano. E diere kanyo nitiere okang' manaloro nyaka maweyo wach nataka ajiwora kata te wachaka kenda dhi mbele. Ang'o manomiloro? Iyudo ka koro pesa tin. Nikech ma gigi makoro ategemea man benda dwa konyora godo. Jatich bende antiere godo kaendi ma bende dwaro ni nyaka en bende ochiemo ochung' kaka odak. To tin bende otin. Kaeto kendo mar ariyo iyudo ka kama wantiere thoth gik ma watiyo godo wasos gi kaya oko. Bei ni malo. Maka yuto tin, koro moko mane yuto achiel cha. Ka yuto tin, osiepna nyaka igwonyri diriyo kata didek ma wi bari koro resources ne manomiya loro. Ere kaka niduogi kadho pek ni endi miwacho ni adok e odhoda? Kochopo 2018, mana social media ka, nyimine wacho ni riwruok e teko. Donge wanyalo riwore wapund resources together. Daily, wadwa chako chama mar siling 10 odiochieng'. Aneno gini kolande e Facebook, mane gima okiare chako okawa ni mine 100. To siling 10 wadwa trust go ng'ato achiel, waoro ni ng'ato achiel kawuono kendo kiny ng'ama chielo. Ka ng'ato ne ng'wan to lal to ne wadhi ma wawinjore ma wayiere, wachako WhatsApp group. Ma kuom siling 10 cha, wakoni gini wanyalo siling 50. Chieng' mana yudo tano na, siling 55 kodi digi 100.
nawaro mena kendo traffic achiel achako kendo ei jikonda ni endi ne wawuok e siling 50 mwakono gin koro wanyalo siling 100 odiochieng wadhi e siling 100 odiochieng mwachako wadhi e siling 200 yes mane kaka nataka chira Awush Kitchen through gimiluongo ni online chama kamano janeno malolo TV winjo maber kendo ageno ni ka opuonjo ni riwruok e teko riwruok nyami chung' malo kopo ni chungi no setor matin ma chunyi ojok to mana ka trust jok ma uni godo mana kaka wacho ni mare no obiro breakthrough ne mano chako chiero Awush Kitchen ne through online chama wadhi mana nyime koro nyisani ande gin ber mage ma Awush Kitchen osekelo ni nyaka ni chake ero kamano ber thoth nyalo samara nyalo kamano sama wantiere ni endi maendi kora mawacho ni my employment yes gimoro amora ma an ang'iyo ka endi kaka chiemo kaka dak an nyaka gi nyathi bende madhi sikul ma maendi e konyruok ne jotich matiyo ka endi antiere gi ariyo ma jo skul ma jo college kendo mana chudo machudo gi do kari endi gidhi godo sikul kendo gipuonjore kamano maro ber mokanyal take for granted ber minyasiemo gin ariyo go inyalo ne janeno mondo en geche samoro ok owinjo maber Awush Kitchen puonjo ja sikul yes gin ji ariyo mane college to gin employed e Awush Kitchen ka chudo ma giyudo ka endi gichulo godo school fees margi Awush Kitchen an kaka wuon gi am fully employed yes e iye ka ma salary na ni e iye ka endi kaka manager mar Awush Kitchen yes kaka dak kaka chiemo kaka luokora kaka dhi nyathina bende dhi sikul nitiere ka endi Awush Kitchen kamano okay koro inyama na nyisa ni janeno ka sa oserumo siri mari mar dhi maber kae ni samoro nyabe ji wuoyo maber gi customer kata customer relationship mari ber then mar ariyo nyisa ni lek mane ma in godo koda Awush Kitchen chopo higni 10 mabiro ero kamano kane tich orumona 2017 siemta moro mananeno kachako lendo e ohala ni endi nokona niya yes auma piny odenyo to kech mantiere piny ahinya en adiera gima dho ngere wacho ni integrity gimina ni chako matin ni en kinyalo bedo ja adiera idhi dhi mbele wachno osekonya yes alemo odiochieng' kodiochieng' alemo kendo alamo ni ka Nyasaye yie amedi bedo as honest as possible to my clients nikech thoth jok masago gin joma nie alwora na ka gin jok ma connect godo online ayudo order US ayudo order UK ayudo order Mombasa ayudo order Nairobi aloso mena aloso rech obambo alenya mor kich aboyo negi kendo atero negi ka onge adiera iye mabedo jamibadhi apodho completely manu ber sana congratulations lek manu mayudo chopo higni 10 mabiro gi Awush Kitchen Awush Kitchen abor gi wach mar hotel ni bende kendo koro aneno ka koro amako mach mar hotel agombo bedo gi gimiluongo ni open restaurant traditional open restaurant mana maler maber ma ng'ato wuok Mombasa ni an achopo Kisumu Awush Kitchen gi chamo bambo adwaro chiemo mag nyaluo yes marwa mar Afrika ka yes pichano endo agoyo higa 10 mabiro mbele ka Nyasaye omiya ngima amen kamano mano ber sana bende ka dhi nyime sani endi koro adwa ni puonj na janeno mane ni sani kapok imiya yor tudruok mari mondo watiek janeno magombo chako ohala ket gi mari ni kata ohala moro amora to nitie jogo manigi gombo lakini gikia ni gichako nade inyalo puonjo ng'ato nade ngero moro joduong' ogoyo ni chaka yes kisebedo gi gombo e chunyi mano endo en atua maduong' moloyo yes nikech kionge gi gombo tichalo ng'ama idhiro nyaka ibed gi gombo mar bedo gi pesa mar dwaro timo gino endo mar ariyo onge ng'ama ok nyalo be onge ng'ama onyuol kong'eyo jawinjo onge ng'ama onyuol kong'eyo janeno onge ng'ama onyuol kong'eyo gini endi nyaka ibede gi gombo no endo to kendo mar adek daher mar wacho ni nitiere chandruok moro mabedo godo ka
Ne okang'isi chien kacha ni adongo nyathi kich. Yes. Ahero ga siemo wang' nyithi kiye maparo ni bedo kich en ng'ol. Yeah. Ni koro mane gimirogo ni an ok anyal. Nikech an nyathi kich. Idwa ni nyaka mak badi. Osiepna onge mako bat ka a. Nyaki jiwri ajiwa. Mi ing'e ni gini inyalo. Nyaki believe in yourself. Yes. Mi bed gi self confidence. Mi ing'e ni gini anyalo. Eka koro kata ka ng'ato biro ni dwa joli. Ojolo gima nitie. Komodo ka itemo. Kamano. Onyalo mana pef ni weyo wach ni ya itemo maber koro luka. To kendo bende wabed joma nyalo yie puonj. Yes. Inyalo wach ga ni wan joluo samoro wan gi sunga yoro hala kama. Wabed joma bolore, wabed joma yie puonj. Kaeto mak Nyasaye mondo yaw yorewa. Yes. Kamano. Pero kama na inyauso iwuoyo mamit sai ma ng'ado wa kaendi to daero mondo ipuonj ji. Gie thuolo ni ende kapok wadhi nikech janeno kae girito ng'ene Aus Kitchen yudore kanyo. Aus Kitchen ni ere kaka nyalo yudo namba ne mondo mi otim na deliveries motimogi mondo ang'e ne adieri ni ka siri ne mar dhi maber en adier mowacho kata integrity kata honesty no endi adwa confirm. Inya ng'iyo kamera ni kinyiso ni jawinjo inyayuda kama an kama namba na kama. Erokamano. Thuolo ma wantiere godo ni endi Aus Kitchen physical location mar en Kisumu Lolwe Estate. Yes. Kichopo Lolwe Estate e gate idonjo yie matin idhi yudo supermarket maduong' kanyo ni Joymark supermarket. E toke kanyo endo madawach ni 100 meters. Yes. Aus Kitchen nitiere kanyo. En gi Bana maduong' momuon kanyo endo idhi yudo kanyo ondik ni Aus Kitchen. Yes. Mar ariyo wantiere gi power mar social media mabende agone erokamano kabisa. Kidhi e Facebook inyalo manya gi nyinga Auma Ojuki. Yudore Facebook. Yes. Facebook page bende nitiere Aus Kitchen Facebook page nitiere. WhatsApp bende nitiere. Namba minyalo yuda godo WhatsApp, minyalo yuda godo SMS, minyalo yore mpoli inyalo piwana kata ton 0726 417 221. Yes. Anuoyo. Yes. 0726 417 221. Instagram Auma Ojuki. Twitter Auma Ojuki. Kamano. Pero kamano inyayuoyo mamit jadoko ni sane tin bata popango chieng' machielo kendo wachagwa romo ipuonje oganda kichi inyalo puonjo oganda ni ng'ato lok ngimane kendo lok pache kaka oparo yor ngima sani. Janeno malo YouTube ageno ni nyaka nwachaki ikwanyo puonj kendo agoyo erokamano kuom bedo kodwa kod Aus Kitchen kaendi ka an bende kaka inena kaendi akwanyari adek madhi timo. Aus Kitchen nisowa maber ni kik ichak ohala mondo mi dongri ni wuon to lakini chake king'iyo ni onya konyi to ng'ama chielo bende onyalo jolo iyawne yo mana kamano ne jogo maneni kodwa rito masani waro munge sombanyien mane tai mana an Millicent Adhiambo taweu mana kaka pile ni alura mari no inyatimi ang'o manyalo loko ngimani gi ngima jomoko chak gi kuma intiere no tiki gima ingo to gino kitiye kete era kete adieri kete sinyani nyeruto oritu waro munge sombanyien. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague